Anyuola mar jogo manowito ngimagi kod mago mapod nitie piny Russia bang' kane wuongi motergi e pinyno ochwalo ywak ne sirkal ma pachoka kokalo e od bura mamalo mondo tim nonro makende kendo chiwo lipot e wi chal mar Jo-Kenya mantiere e pinyno. Magi timore e kinde ma achiel kuom achije mitudo kod chwalo Jo-Kenya e piny Russia ochwalo e doho e kinde mabete ma piny Russia pachoka to oramo ni gionge kod ng'eyo e chenro makamano. Jafwambo marwa Cynthia Onyango ni kod ler mathoth. Bang' lipot mar bad migao mar obila mang'weyo maling'ling, National Intelligence Service nyiso chal mar nonro margi e wi Jo-Kenya magore e piny Ukraine e lweny mantie kind pinyno kod piny Russia. Anyuola mar Jo-Kenya mantie pinyno, mago mapod ngima, mosewito ngimagi, moyudo hinyruok kod mago mapod olal, ochwalo ng'ur makende ne bad migepe mag sirikal. E kwayo margi mochwal ne apis jatend jotend migepe kod tudruok mag pinje maoko, apis migao mar tije kod joguru maggi, od bura mamalo kod od bura mar Senate, anyuolago dwaro ni sirikal ma pachoka chak nonro mapiyo kaachiel kod yawo tudruok e kinde kod mbetre mar pinje ariyogo mar neno ni Jo-Kenya duto magore lweny madhi nyime kind piny Russia kod piny Ukraine oduogo pachoka mapiyo. The petition seeks urgent parliamentary oversight, comprehensive status reporting, enhanced consular access and accelerated repatriation efforts. Families allege their loved ones, or rather affirm their loved ones, were enticed by forced employment opportunities and trafficked under fraudulent pretenses, leaving them in harm's way or detained abroad. Bende gidwaro ni sirikal okaw ndamo mager mar chik ne obila mag okwach kich, jotije mbetre mag piny Russia ma pachoka kod mbetre mar piny Kenya e piny Russia mayudore e boma ma Moscow, obila mag paw ndeke kod obila marango yedhe mamero ji kod ji duto mantie kod tudruok mar lombo Jo-Kenya go kawnegi ondamo mager mar chik maonge dewo wang' kuom ketho ratich Jo-Kenya masani sandore paw lweny e piny Ukraine. The majority leader urged immediate government action to identify and hold accountable those implicated and to strengthen regulation of overseas recruitment processes to prevent further exploitation. We strongly echo his words. That is in unison. And we demand justice for our sons and brothers with immediate effect. Gidwaro ni piny Kenya obed kod tudruok mochwiny kindgi kod pinje mamoko mar neno ni Jo-Kenya duto yudo arita makare kinde ma gintie pinje maoko, mar neno ratiro miluor kendo mago mayudo midhiero duok pachoka e kinde mowinjore. The petitioners insist that the parliament and government of Kenya intensify diplomatic engagement with foreign authorities, expand active consular support for detainees and the injured, and pursue criminal investigations. I want to repeat, pursue criminal investigations against recruitment syndicates and complicit government officials. We are not going to relent until we get justice. Magi timore e kinde ma achiel kuom achije manyinge Edward Kamau mayande omaki kod obila ya pedha manotim tarik 24 higa mokalo e ot moro mong'ere kaka Great Wall Apartments mayudore Athi River ka itude kod lombo jopiny e yor miriaso chwale doho makahawa e buore Nairobi. Joneno 22 magin joma nochan chwale piny Russia taro mar ng'eyo margi bende ogen chopo e doho. Mbetre mar piny Russia pachoka e oboke makende mochwal ne ute fwambo tora mongang kendo umoyi gi piny ni ok ging'eyo kaka Jo-Kenya go mohewo 1000 nochopo e piny Russia kendo gore ne pinyno e lwenygi kod piny Ukraine ka gimako chung' ni gionge kod tudruok moro amora kod achudhe mauso Jo-Kenya e pinje maoko. Nyaka sani, achich machielo manyinge Festus Sarasa Omwamba mawuon kambi mong'ere kaka Global Face Human Resource Limited mayudore Koinange Street e boma Nairobi mabende itudo kod bedo kod tudruok matute tero Jo-Kenya e pinje maoko rito ng'eto mar doho kaponi boyiene ni kik geng'ne kendo owinj bura ka enoko. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi.